Orengo ni di winjo kako Orengo oluongo jotendwa nikech uplay mano then Orengo nose declare ni en enemy mar jo Mabei. Mar ariyo king'iyo Babu Owino gi video manyocha Babu Owino goyo, Babu Owino nyocha declare no biro colonize Mabei. Kane jo wasungu biro colonize wa ne wadwaro freedom marwa, ne gin jo asikwa nikech gibiro nyanyasa wa, gibiro keto wasumbnigi, ng'ama diye ni dhi kete wasumbani. Mar adek Sifuna e weche ne duto te kata kane pok Linda Wananchi gi wuothe en tich mosebedo go, nosedhi monindo nyaka wacho ni nosedhi monindo nyaka Mbita moneno yore mag mbadi kaka richo. En gima nosewuok ma Sifuna osebedo ka goyo en Sifuna golweny gi mbadi. Osebedo ka wach mbadi e moko dwara bedo minister mar mbadi ma finance. Sifuna ok dwa mabor. Ande momiyo anadwa koni ano kane mudha lion. Emomiyo kata Oparanya no budho kapok obedo very close gi Linda ground nikech no expect bedo minister ma finance no bagi. Ne gidwa ni mondo Oparanya mobed minister ma finance. Ka no mi mbadi to ne rachne. Gando ganda wanyaka chikitgi. Gimomiyo ne koro jog nyaka luong mana ni wasigu. Nikech ka wan go wadwa miluongo ni interior PS. Gidhi gi omu guns Kisumo to ka police omako guns go ke korio to giwacho ni PS o instruct police mondo intimidate. Jomage mano dhi omu guns Kisumo. To dong guns Olivetti mane gin go cha dong en leader mar guns mag Orengo. No make and Orengo gino tere ka DCI. Gin mane gi produce ka DCI. Iseneno ka Wanga no produce ni gun. Wanga onge gi gun nikech weg gun no tero gun gi ka police. Mar ariyo gini bedo ka gigolo guns gi kot. Gini ma gini manyo ka in fact otamo gi mnadoko Mabei gi golo guns gi mokwami koto Mabei kucho because no mag guns gi mang'eny kucho. So gima dwa koni niya Kaluma ne nyiso jowa jomose declare war against gima konyowa. Gideclare war against owadwa ma Dr. Raymond Omolo gidwar nikech nye sirikand Ruto. Gideclare war against jawuodwa Mambadi gidwar nikech nye sirikand Ruto. Gideclare war gi gik ma William Ruto timonwa. Nderni wa mag lam mane osetimnwa Mabei ok gidwar ni gikethi. So magi jo asigu. And makatane ma ado be wach bra tiyo gi stronger words. Kaluma tero no bedo fair nikech en mbunge. Ado da wacho ni rodh gi uru. Da declare that one. Mando wado maka mana kanyo because giangisani yes wasigu biro warwa gero ka winjgi to ging'eyo chung margi mar mondo mi gikwande tulo maka osewacho ni dwa colonize idwa winje kako biro nyisi kako dwa colonize apenji asewacho na biro goyi adonje ot adwa koni kedi rita yot kanyo na dwa goyi ka goyi ma inyito so joma be ne ok nya chiko itgi ng'ama dwa colonize gi. And then, the worst of it, nyocha gi set demonstrate by Orengo telo de nyadidek. Mowacho ni wanwa joma ho. Kiwinjo gima Orengo wache video di kotene gi Brian Weke. Brian Weke ochunge bathe ka, Orengo ye wuoyo ka, to wacho ni wan jok ma ofo. In fact, manyu video Orengo ni uplay. Mondo unge, because samu judge Kaluma, samu judge Kaluma based on this. Jogo nyocho sedhi nyaka ka police. Gin giwegi kotelne gi kijande moko wakili moro manyocha bo ma certificate o Mabei kachi luong ni Nyauke. No gidhiyo Mabei kanyo ni giwacho ni gibiro defend themselves. Ka police ok defend themselves. Mano tiene gi attack ng'awa. Gi attack Raymond Omolo because gimanyo makosa mondo giket kuom Dr. Raymond Omolo. Gimanyo makosa gidhi menyo ndara mambadi mondo giket kuom mbade. Then gibiro yanyo Gavana wani ng'ama dhako. And then idwani mondo wapamni. Neno kanyo nyocha police no protect gi kabisa. Nikech neno gari sani police go donge giwacho